Minyalo duoko mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Osiepna kendo wadwa. Homa Bay yudo 8.1 billion yearly. Another county yudo 9 billion. MCAs are not saying nigi dwaro pesa ma special mondo wuoge national government differently. This 8 billion mabiro Homa Bay for devolution. We want it devolved. Owuok county kendo koro chik moro bedi ma gweng ka gweng bendo yude share ne from the national cake. Ok wadwa ni ochako ketnwa moro brother. Wadwaro mana maa mondo ketnwa chik ma embe ni ngwenye kodok piny. Machielo to bazo kilose chik no piny. Machielo tok mae mwago koko mondo losi e chik. To president beloso ga chik. Machielo adwaro nyiso owadwa ka ni kawaero jo Kenya to sometimes ingeni gigi amna tinda fwenyo ni systems e Kenya ka jo Kenya aul ginye mana chik ka it is doing what is favoring them. Gima MCAs yuago kawuono ni is favoring each and every Kenya. E winjo kama gintiere ni ngeno gidwa wuenia bende ngama chamo $42,000 bende nyalo kwero ngama chamo million gi bate mano bingeni bano gilingi alingate gi concentrate mane ma wawacho ni mabe git kata kamo bede ni onge maler nia ni e bogo mani pesa ko winjo no wuok Nairobi to bathe ongwenye odhi e polling station mo ae kwayo jo Kenya gi jowa wayiere gik bokariyo ni pesa moluongo dongelande ga ni pesa obiro Homa Bay giyie wa fight mono pesa ko biro Homa Bay jakaboj bongeni to mo biro cha kaboj to yode ango kiko bed manino bira sego ene headquarter to kopogore gi mano Osara muywago ne Osara koro dwaro mar mondo medu nyaka kiwango mane nikech ywak bende ne udwaro ni Osara mondo medu Osara maru bende ten apenji Sharon kapok ipenja e kiwango mane inok ine nyalo 42 ok nyalre gi ngama dhi juma ka juma dwaro ni bende ywak ne jo Kenya bende ywak mana ne ya gin bende gin mana go Osara cha we ja Kenya dwani konge we ringo na kum ja Kenya we kongo ringo kum ja Kenya konge ringo na kuoma angama MCA makoni ni kata sani sama bede kana message mar liel ingeni ane makonga yudo message mar ngami dhi Friday ka Friday ane manyaka yud message mar Saturday arambe midhi go ane manyaka yud ni Sunday ingeni ki MCA okidhi kanisa ni dhilemo be donje kanisa ni to se poni makaka kombe waonge go kiango waonge dala ni kaponi idak dala ukinyi kukinyi kapoki chiew ngamo se chopo sani jikomo jatelo mi wakodhi kitieko kodhi kianga matuo koro apenjo ni Sharon kapoki penja ni wamedi edi iye nalo 42 ko kwadwar ni mondo MCAs gibe jokuoge iwacho maber odu iwacho maber ni ko ngiyo jo mosea e kombegi ngato gik ma kinene ti wacho ni ato ma kingiye gi ndalo mapok no donje gino gi ndalo makoro donje to gimose wuoke ochalo ngama gini en kuonge kosango nango neke pressure ma jopinyu keto to kini mularo kombe makamagi ngini Osara en pesa di makoro koseyudo yo ka ywak gini ne okama mshara ni winjo ni nen kama ingeni mai kuma jo media bende riambe let me tell you in 2013 ka devolution ochakore mshara mar MCA ne 356,000 kogi 2017 ogole kuno kete 168 kogi sani ogole kano wadojo ogole 156 okele to 186 mafuta mar allowance mimi MCA mani ngeni kiriwo gine jumla minja udungo 42,000 iko no MCA ni kilomita mafuta paleta en selling alof prabiro gaberia selling not alof selling prabiro paleta inyewe kani mafuta ni inyewe kani Kenya to samane devolution chakore it was 109 so for MCA en kaka piny medo dhi matek e kaka med duoke chien to kapi for mbunge kawuoni nge leta paleta mimi allowance 280 what is the difference mane penjo maduong' aneno ko okinda